E kinde machalo kamagi eki en kinde mag dak achana kamoro amora ma intiere amosi ni misawa to ageno ni idhi maber an bende antiere makare to moloyo ahinya kinde osechopo mago eko mag bende kedo kod kute gi eki mag corona covid-19 covid-19 obiro marach sani endi kendo sani endi koro tieng' ma wantie mar adek ni endi en mano endo ma bende koro simo ji e oganda malich ahinya Omiyo Nerea doguru e chongu mondo ulem. Owa, Uwinj lemo gini nikech tieko ji. samoro lemo no ema bro konyo piny. Nikech sani koro eka vaccine nitie to koro eka orachie mogik. Nyinga en Nick Okello. Kamoro amora ma intiere angeno ni intiere machiegni koda, intie machiegni kodwa, en saa dak achana mondo wawinj to koro en ang'o ma wayudo chano e dak ma kawuono ni endi. Nerea machiegni ahinya, mos eh, johera mag dak achana kaka ing'e pile. Arwako johera mag Dak Achana e remb Yesu ja Nazareth. Erokamano ahinya ne jogo eko maneno Dak Achana kamoro amora ma intie tudri kodwa. Hashtag marwa en Dak Achana. Wantie kanyo gi Facebook page marwa ma en Lolwe TV. Twitter handle bende en Lolwe TV. Mago te gin yorego eko mag tudruok. Inyalo tudri bende gi Nerea, mama Nerea Mbewa kaendi ma bende en eh, bishop marwa e weche mag hocho kata penjo moro amora ma in godo. Achako kawuono gi wach moro ka nitiere Jaduong' moro ma a Karachuonyo. Inyiero nang'o? Magi yuocheni. Donge ichako gi thurwa. Magi Samoro en yuocheni. kwarwa, samoro en kwarwa. Dhok ang'e ni Karachuonyo ma kanye? But uh, owuon obiro nyiso iluongo ni Mzee Dick Ogembo. Dick Ogembo ne en jaduong' ma osiepna ahinya to ohero neno dak achana. Kendo oluwo ma ok baye. Oluwo kabisa. Ochal mana gi Enoch Kola Junior. Kane Nyakach. Magi gin osiepena ma jo, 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 Thuondi mag dak achana. Iya, gi thuondi mag dak achana ma ok, ok bagi. Koro nooro ote kata wacho ni yawa. Dak achana en chenro maber. Dak achana en chenro mabiro e yo makare kendo nigi puonj maler makonyo ji e udi. Nick, winja maler. Gima ketho joma odak en mobile phone. Kawo simu min plot kata wuon plot ni dwaro mondo mi ing'e gik manie iye. Chalo ng'ama koro kawo kabeti mar dhako ng'iyo gik manie iye. Nerea oyalo wach simuni kabisa e kanisa. Yalo simuni kabisa e kanisa. Ndiyo chanzo ya tatizo zote ya nyumba. Diko Gembo, Jakarachuonyo, Simbi Nyaima. Kamano. Simu, wach ni mondo iyal wach simu ni kabisa nikech wach mane ikawo simu idwa ng'eyo ni ang'o mantiere e simb Iwuoyo gi wuon ng'a? plot. Mm. Ma message mane to Mano picha gini ni? magocho gani mm. mago te gino ketho gik mang'eny e udi. Koro Diko Gembo owacho ni mondo mi yalo wachno endo motegno ahinya e kanisa. Mondo dhano owinji. Mondo dhano owinj wachno endo. E, ote bende ok anyal we mok achiwo kanyo endo ne magi bende gin nyiri ma bende neno gin nyimine. Madano dak achana. Neno dak achana. Nitiere Linda Juma to eh, machielo iluongo ni Mercy Juma. Magi gin nyiri ma dak achana ok ba. Kendo giwacho ni gin nyiri ma pod eh, rowere to giyudo puonj mang'eny ahinya e dak achana. Omiyo konyogi kinde ma gibiro dhi e utegi, gibiro bedo ni gin jogo eko mong'eyo kaka gidak. Penjo ma kawuono ma obiro ne Rea, ikri ne penjo ni kaendi, moko be gin puoch gi pak. Konyauru, an nyako maduong' natedo Kisii. Koro ni oche Kisii ok cham gweno kamare. To chuor nyaminwa matin dwaro mar ni mondo chuora oyawne kanyo. Ka oyawne kanyo itimo nang'o? Weche liech olwar kuomi. Dwok jogi. Nikech adier mm. nyako ni chi Kisii. Mm. Ting'e ni kabila ka kabila nigi kitgi. Mm -hmm. To wach ni Kisii ok cham gweno kamere. Mm. To nyamin gi matin onyuom ka jaluo. Mm. Jaluo dwa nobi. Mm. Tidwa ni Kisii ni ocham gweno mondo oyawne. Mm. E kind dhako ni gi chwore ni ng'ama idhi lo chikne. Nyako maduong' nyaka cham gwende. Mano chikwa, kitwa gi timbewa. Sama ne ja-Kisii kawe, Nong'e ni joluo nigi chik. ja-Kisii nong'e ni jaluo nigi chik gi timbegi. Mak mana ni koro e kuom ja-Kisii ok en chik. To wan to koro kata ka koro obiro, kata obiro mana bayo, donge nyaka bed ni odhiga korgi nyako. Olos alosa gweno to ocham. Gin korgi onge chik ma gino Mano ok time. mar chik. Ok en mar chik, ocham achama gweno. Koseng'adne gweno mochwerne remo piny moyang'ne gweno mokelne e mesa. Bas, koro nyako matin chwore biro koro en otimo chik ma joluo. Iwinjo jaber? Ee, koro en mana kamano kende kik bar wiyi ahinya kik iwe chwori ma jakisi ni ok ocham gweno dhi adhiya ubaya abaya chiemo molosnego gweno be nie iye kanyo ocham achama Wan ne wawero ka wan e primary. Ni kuku gweno nyadundo gima mit malo rombo ni. Koro gweno en wach malich ahinya nyaka time omiyo mondo nyaminu matin chwore obi ocham gweno kaka jaluo maduong' ni endi obi mondo in ma mondo iyaw ne nyameru nikech ing'e ni koro in e chogo maduong' ok ber ka nyameru kuongo ni. Koro mago te gin gigo eko ma timre kendo e seche te ma gitimre ber mar mondo mi wabed ka wang'e ni wan joluo kitwa gi timbewa nyaka waluw. An Omondi apenjo ni ka dhako ogo chuore hmm? onego chuore otim nang'o? Ogo chuore hmm. Gini statement ok winjre. Ogo chuore ka ang'o motimore? Openjo apenja ka dhako ogo chuore onego chuore otim nang'o? Ogo e yo mane? Dichuo digo? To chuo chuo mang'eny nyap ero Nyiri moko to be ichieno gaga hmm. adier. Gaga adier. Eh, koro wachi koro ogo chuore. Koro odwa notim nang'o? Ok dichuo ni moko akia ni timo nang'o to an aparo ni dhako sie ok owinjo go chuore. Sie sie sie. Mano te kaka chik nitie. Makato yom yom makato ran kod ong'ol. Dhako ok lwete winjo dhi ir chuore. But ma koro osego dichuogni. Koro dichuogni emone gima timo. Ing'eyo ka dhako go chuore ahinya nyalo kelo weruok. Ma nyalo kelo weruok. Nikech dichuo wacho ni oneno noloya. Dhano ema ome dala gi madage. To kwe riembe nade to oloyi. En onyalo kata riembi e dalau. Dalawa mane moke akele. Mm. To kadara wene odno. Dhako ma go chuore ok en gima wan joluo ok wane ahinya e kitwa. To ka dhako ma kama endi nitiere onego los kode mondo oa e timbe machal kamago nikech mano endo ibiro kelo chien e dalani. Dichuo kogoyo mochako loso to biro chako kelo chien e dala ka. Nitie moko man gi jochiende ma kata iwuogo, wuoyo no is not the solution. Nitie moko man gi jachien ma kata imiwuo kode ni bende koro odwa kata jam kodi. Mine gi? Mine mago chwogi. Mm. Mago ma wigi biro lus jonekini. To koro koro ema wacho ni onego bed ni koro jokorgi dichuogi ni Omondi nyis jokorgi dichuogi ni mondo mi gibed piny gilos gi yuorgi no mondo ae timbego. Samoro en mama moko osebedo ng'ama otegno ne gi nyithinde ok tang' gole mayot kamano. Mm -mm. Ni wuoyo to ok dhi konyo dhako ni. Nyo an ot moro. Mm. To mama notimo na nende. Ni en kano dhi tedo. Chwore ber kabisa to muol kabisa. En owuok modhi odag gi dichuo moro kata dweche. To oduogo e ode kata chwore rwake arwaka. Odhi momer to koduogo to chwore ok yaw dhoot mapenje ni uriyo nade. Mano lweny. Gigo ogo chwore to bende mana ng'iyo ang'iya. To notimo atima kamano nyuol be ok onyuol. Notimo atima kamano to ka chwore odhi safar kagone sime ka en e ba to oringo odhi e dho kanisa moro. To kone ah wan wan e kanisa walemo. Chwore kone alemuru alema. Notimo atima kamano nyaka ochopo sama warruok nodonjone. Ma jochiende koweyo goga nduru kadhi kowacho gik mane gikelo mondo gitimne. Ma mama ni nodonjo e warruok moware mopong' gi roho. Ma warruogni omiyo onyuolo nyithindo. Nyadhi ode ma shudia en gi yawuoyi ariyo gi nyaka osenyuol ding'wen achiel osetho. Nayudo yawuoyi ariyo gi nyaka achiel. To owacho ni tinde koparo gik mane otimo ne chuore, ei, oywak aywaka. Tinde oluoro chuore to gidag gi kwe. Mane omiyo awacho niya, bura ok dhi loso, bura be ok los wach. Nyathi ma nyako mago chuore ni, omany Yesu mane dhako cha oradogo cha, to obiro neno kwe mapok noneno. Be nogombi ni dine ware chon, odag kwe. Samoro dichuo be dichuo ma samoro koro en dichuo moje oledhi. En dichuo ma samoro en onge gima okele e ot. En dichuo ma en gi gima otime e ot ka onge. Samoro kong'e modwa ni omadhi. Obiro mana kong'amo dhoge kaka rani ni onge. Ine ok penjo kata ni uriyo nade ka. We kata penjo en openjo ni to en ang'o? Ineno? Biro ma wang'e chiek bunde, iwe ni wang' pilipili. To koro imer to inyap. Koro wang' dhako goyie. Ok samoro be omer to ok omi dhako ni chiemo. Koro wacho mondi ni onego miwago tiende maber mondo wang'e ni to dhako ni gocho nang'o. Donge ma kuongo apenji to owach no goye nang'o? To goye nade? Koro ok wach ni ok ochopo na gikone kata kamano endo mon opuonju ni kik mondo ogo chwou. Kata bed ni tek moloye en chuori. En chuori. Muma moro nitie ma Jo-Korintho 11 11. Jo-Korintho mokwongo 11 11. Wacho ni ng'ama dhako. Hmm. Wacho ni ng'ama dhako nyaka ng'ama eh, so, so, inyalo some kapo ni iyude. Aparo ni entie kanyo. I have a Bible here. Wasom. Eh, iwuotho kode ka. Ai kuoma. Jokorintho 1 Ah, ah. 11 11. Ah, ah, mokwongo wacho ni mokwongo. Mokwongo eh, Jokorintho mokwongo 11 11. To wasome no winjore gima mumb mumb nekne wacho ka. Jokorintho Mokwongo 11 11. Nick be kare idhi ga kanisa. Achiegni donje achiegni donjo mana Donjo kanyo mondo bedo mondo padri. mondo mi iketna iketna mkono. Padri. Wacho nang'o? Eh, 11 11 wacho niya 12 11 to kata kamano kuom Ruoth dhako en gimo dhako ok en gimoro ka dichwo onge mana kaka dichwo bende ok en gimoro ka dhako onge nimar kaka dhako noa kuom dichwo e kaka dichwo bende koro dhako onyuolo to gik moko duto a kuom Nyasaye. Dhi nyime. Inyalo dhi nyime matin. Paruru ane un uwegi, bende en gima owinjore ka dhako lamo Nyasaye, mano to yore. To koro yore. Koro en kamano, dhako nowuok kuom dichwo. Mano e gima adwa mondo awachi. To dichwo nowuok kuom Ruoth Nyasaye. Ehe. Omiyo sama koro dhako ok nyis luor ne chuore, icha nyaka Nyasaye. Ocha Nyasaye mano kelo chuore. Atieko jo-Korintho achiel 11 11 e wang'no First first, Corinthians 11 11 verses 11. Kanyo kende ema adwa mondo imul. Koro omiyo Muma nopuonjo gimoro amora kuom jogo eko ma mine. Chuori luore aluora nikech Nyasaye nokel dichwo nowuok kuom Nyasaye to dhako owuok kuom dichwo. Omiyo kaendi Nyasaye e tado. Koro eka dichwo ni kanyo, koro eka dhako. Koro kitimo marach ne ng'ama dichwo kata kichaye, nyiso ni ichayo nyaka Nyasaye mane oa kuome. To koro kanyo ema gweth ang' lale. Kamano dhako mogo chuore no ketho gweth ma ode. Ode. Muma odagi. En mana kamano. An James kawuok Awasi, adwa ni ukonya. Dhako oweya kaeto odhi otedo ne mluya moro gi nyithinda ariyo manyiri. To paro koro nega atim nang'o? Om nyithindi ariyo manyiri iyud nyako moro ikendi dhako no we nikech isejoge emomiyo odhi kamuluya to rembi to om abandu be ok we nyithindgi. Oom rembe. Nyuol tek omera. Nyuol to tek. Ma ng'ato mak ich, chiw ich ma ting' manyuol. Ok awe. Kae to pidho gi be. Kanya luore joma mon. Wach nyuol. Luor ng'ama dhako kochopo kanyo. Respect to the maximum. Gima ng'ama miyo kadhe mondo nyuol. Wek tugo. Ok yot. Omiyo ng'ato ok onego chak kata min mare. En gima tek. An Kevin, aha, ma kendo Kevin kose mama, jowasi gi kawuono nowuok manade ni. An Kevin kawuok Awasi, adwa konyo Bob ma nyathini tuo no endo. An pod ok adwa dhako, mon chendo. Kata gima iwacho be ok ang'eyo. Konya konya, mano wach mowuok e chunyi ma iye, koro kony Bob no. Iluonga ni Michael kawuok Imbo, konya uru jokanyanam. An kendo, an nakendo nyako moro kane owuonda ni amiye ich, kara ich ne ok en mara. Koro afwenyo kane otero nyathi ne wuon gi to ka wasedak higni 5. Koro ne wachwanyore kode to owachona ni kaduro kadwaro mikayi manyuol to akendi oyie bet dhako matin. Koro apenjo ni anyalo kendo anyalo kendo anyalo kendo maloke mikayi nikech macha pok agedone kose awera gi macha akend manyien. Ing'e ni ng'ano oruwo statement nikech owacho ni nofwenyo koting' nyathi oduok ne wuon donge Bang' higni 5. bang' higa 5 tiende dhako ni noting'o nyathi oduoko ne wuon to eto odong' ka koso oduoko nyathi to dhi kode Dhako dhako ni koro odhi odak gi ng'ato oduoko nyathi ne wuon mare. Koro wacho ni kane gichwanyore. Donge wacho kamoko ni ne gichwanyore. Owacho ni dhako ni nowuonde ni en momiye ich. Koro ginyuol Mokende. ma motieko higa 5. Kara ma en ok ich mare. Kaeto oting'o nyathi oduoko ne ng'ato. Ang'o mane kelo nya dhako ni ting'o nyathi duoko ne wuon? Ariyo ne mano. Ing'ama ng'ongo ma wiye chiemo ma Nyasaye omiyo teko mar nyuol. Inyalo kia kimiyo ng'ato ich. Nyalo kiare, lakini piny nokelo DNA. Ang'o mane omono idhi e DNA gi nyathini mondo iyud ni en mari kose en mari molo podho nyathi ng'ato higa 5. Ok samoro ikia nere, samoro adieri ing'e ni samoro seche ma ji timo kata mana osiep, ich moro owuok to iwacho ni adieri babwa ok bi yie kata mama mondo adog gejni. Koro konya. Nyako be samoro ne nigi chuo koni gi koni, koro bende okia ni ng'ano momiye ich ma exact. Koro ibe ihere tikawe, kar ikawe gi kodhi mar ng'ama chielo. Tibe koro iketa aketa nikech chuo chuo wapidho nyithind ji mang'eny. Ke wiyi onindo e iti ni mago magi. In in ipitha pitha. Adier kadi kadi koro ikolo achiel Chwo- chwo kachiel. be nigi mwandu. Kadi koro ikolo achiel kachiel ni nyithindi minyuolo ei ei dak ka ni ema koro ipidho kende. Ibo- Kwachako ng'iyo gino kawuono, nere families mang'eny bro muomre. Nikech dhako temo ng'e- dhako temo ng'eyo wuon nyithinde. Kendo dhako no ng'ama kut kut marach. Onyuolo nyathi gi ng'ato to odelo wang'e kanyo kendo obet monyuol minyiew pampas higa mokwongo mar ariyo ma nyathi dongi mipuonji to ng'e ni ma to ok nyathi ng'ani. Kendo yiero michako mana mamau kare ichako hewa. Ken ka en wuoyi to ichako mana dadi babau. Kare ipidho nyathi ng'ato. Chako junior. Ee. To gino opong' e families gi nerea ma kapo ni koro wachako timo nonro matut e families ma wantie go gi eki. To Families mier dhi mang'eny dong' nono. mier dhi dong' nono. To nowacho no kata mana sani mak mani koro mar bwana ni to koro ok nong'eyo. Koro dhako ni nyise ni koro mondo omany mikayi onyuol go. Tiende ni mama ni kane osenyuol gi ng'ato nono to duoko nyathi koro ok odwa nyuol gi ng'ani. Ee, koro nyiso ng'ani mondo nyako omany nyako moro okende kaka mikayi nikech pok kata ogedo ne. Oyie bedo dhako matin. Dhako no wacho nang'o? Mano dhako no nigi kore. Ang'o momiyo onyuol gi ng'ato nono to tero nyathi to ng'ani to ok odwa nyuol go. Ng'ani adwa nawach ni dhako ni wuondi. Owuondi, owuondi ma ok chiegi. Gikone biro weyi momiyo oseyieni mondo idwoke chien to ng'ato biro tel mbele ne ma ok mari, many mari. Pok aneno dhako ma yie ni mondo okend ne Pok dhako moro naneno mondo oket nyaka mikayi obed Pok matin. na tiende ni owuondo ng'atni. Mano adier osethinyore oko. Ni mondo osedak gi ng'ani higni abich to inyise ni mondo odhi omany Kaw dhako moro mondo adong adog chien. En abed matin. mbele. Obed Ok maduong'. donji. Ok donji. Dhako ni wuonde. Dhako ni wuonde omany nyako moro okendi. Malong'o. Michael, many nyako ikendi. Machielo kaendi en ni be an Brian kawuok Nairobi apenjou niya be anyalo kendo kapok agero simba? Eh. Ah, kendo bwana Brian. Kendo. Simba simba ok ema ok ema Ok ema kendo. kendi. Yeah, in mikendo. Simba bende en odi ma be ok en od dhako. Mano en odi ma iyiero igero, iyiero ok iger. Mago gik ma sani tinde ok wang'i ahinya. Werigo kend nyako mondo ilos yoreni. Nitie wach ma adwa ni mondo alosie ka Nerea. Penjo ng'eny kapok wadhi e yueyo. Wach moro ni kaendi ma joka Nyanam biro konyowa. An Mercy kawuok Ombei. Chuora ne otho higa mar 2017. Asego dala to kwarwa luwa, luwa chiko ite gotieno. Kakwero to ogoya. Mano be kwaro ma mjambasi. Mano ok kwaro. Mano mowuore ka nyinji theth. Mano tow. Kuok mowinjo wit oko. Chi wuodi. Odhi chiko ite nogombe. Odwaro ang'o e od wuode to wuode be nosetho. Ok samoro chiko ite mondo mondo kik ng'ato bi mondo Kik ng'ato bi nade to wuode notho we nyako ni katin. To muma to yie ni ka dhako chuore otho titere gowadgi chuore. To nyuol kode to chungo wi chuore. Muma oyie. Eh, Donge ondiki. donge mano to ndiki nitie e muma. Eh. To ang'o miwacho ni kik ji ter? Un uwegi uwegi ma pod uyalo e kanisa ni kik mondo ter mondo orum. Ni jote ni ter ji oaye. Mano ng'ama olal. Ji nitero kata mana e Muma muma. wacho ni ka chuo dhako otho, ka chuor dhako otho, to owadgi chuore kawe kende kendo to nyuol kode to chungo wi chuore. Mano muma. Owadgi chuore ok ni ok ni ng'ata ni ni jathedh sufuria. Ok jako winy, jako Eh, ma kwinj kar bur. Ok jako winy, en owadgi dichuo. Chutho chutho muma oyie mondo okaw dhako ni Kapod otin. owadgi chuore. Eh. Koro joka ma uwinjo kata muma bende oyie. Ang'e ni jodolo mang'eny dhi gone rea ka. To dhi gone rea ka, but abende asiro wachni. An agole e muma. Eh. Gidhi nyiso mano mago jodolo mago chwadago. Chwada nikech gikia muma. Adieri Gidonjo gi manitiere. kade ni. Ter oyie. Ter moriere tir. Aina mane rea wacho mar muma no. To ok en mar joko winy. Ne abiro gi boyfriend na moro. Ka dhako chuore otho, tikende gi chuor gi gowadgi chuore. Mondo onyuol kode ochung go wi Ochung chuore kar mane otho chuore. cha. Tiende ni kata ka en kore en anyuola, kata ka an achi karachuonyo kauma, koro kata ayudo ma ng'ato ei kauma ka, mano owadgi chuora, tiende ni mano anyuola gi, mano jothurgi. Ok jako winy mak winj kar bur. Koro puonj odonjo kanyo maler. To ok ni koro ni, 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 ni koro ni jakauma moro amora. Mano, Owadgi chuore. Dholuo wan, wan joma ong'e dholuo wacho niya, sama idong' kitin, in to sani koro tinde ng'a nyalo kawi ni teri onge, isekadho kanyo. To anyuola ang'o sani? To in, in, in isekadho kanyo, malo mar in bishop, ng'ama nyalo bukore biro iri onge. Koro, dholuo wacho ni, jo ibro ng'i ei anyuola no. Ineno e anyuola ineno wadgi chuore no ni remo no. E anyuola no. Eh. Ibe koro ok ni sama koro chuori otho ni kauma kanyo ni nyie intie kara nyie intiere ga gi japuonj moro. Chuo te. Eh, in gi japuonj moro kanyo kara ning'o ni ga wang'e kidhi e chiro ting'e ni oa e dhoot machielo dhoot machielo kocha. Ni kara koro kaka chuor otho ni thigo yawo ne paro. Koro mondo mi akaw eh, chali na chali. Ah ah. Eh, Be ok babe. kata jakwath mar kor gweng'. Koro babe ni cha koro Mago thigo yawo ne paro koro yuma. ikawo babe. Nikech oja kauma. Ok tim kamano. Mano kata kipenjo Owadgi chuore. Exactly. Omiyo ter machon nitimo kamano. Joluo kata kapo dhi mbele gi tero en mana mano. To en gima ji te ong'e ni ng'ane okawo chi ng'ane. Wach mo official. Kata konyuol, onyuolo rembgi. Onyuolo rembgi kendo onyuolo Kane gin jojuogi to nyithindo dongo me juogi Gin me nikech juogi e kanyo. juogno nikech mano omiyo rembgi. omiyo mon ma chogi otho we kiko ne ji kodhi. Giwe rocho piny. Nikech eh, odhi okelo oria, otucho gi Masai. Masai be ting'e ni wuotho wuotha uso usa yath e gweng' kamoro Nyaka amora. wuoche. Giuso usa gimoro amora. Koro ki nyathi moro kawuok ni ite chal gi it Masai ma uso ma uso ga yath. Oria moro biro yawo duka kanyo endo, oria Nyuolo msungu. eh, nyuolo gik moko ma wigi chalo siuria siuria tuoro. Koro onge gima inyalo tim. Omiyo wadhi e yueyo en dak achana. Kik mondo idhi mabor. Nyisu maber kendo puonju makare. Kwaro ni kwaduogo dwaro mondo ilos gi kwaro machiko ite. Ah, ma kwaro mandhoga mjambasi. Ma en dak achana, kik idhi mabor. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana. Erokamano kamoro amora ma intiere. Wadwa mondo walosie wach mar kwar Masi. Kwar Masi ni jaduong' ni dibed ni orito dhako ni kik ng'ato bed ni dwa mondo mi ohinye. En kwaro mang'iyo kar wuode. To mama ne wacho ni ochiko ite to kokwere tigoye. Bas, mano ema adwa kweri ni ng'ano ok rit dala ka wuode. Kose kwaro ni endi olap dhoge jurni ne chi Kwaro ni wuoyi. nigi gombo mar ledho. En gi gombo moro matero ji e piny, piny marach. To nere samoro wuodi okelo apisi moro ma ma ma, ma marindo romo. To kata korwako long to long Go, olos go, go kuome ni e koa. eh long long, long olosne. Ing'e gima wacho ni long olosne. Go koa, Eh. koa kokalo. Koro ibende ing'iyo to iwacho ni ah, to koro ma chi wuoda te. Koro ibende gombo moko nitie materi kacha gik ma Nek. Eh, eh, winja winja gombo moro nitie materi mar jachien ni mondo mi igombe. Ti ng'ama kwaro ma en chi wuo- ma chi wuodi ok odok ok odok kata kori. Dongo ma to Chi wuodi wuodi- mane inyuolo gi min gi. Chi wuodi iluongo ni mari. Ma wuodi mane inyuolo gi min gi. To ero tho to nyuomo kata ka ber ka mo kata ka en figure 8 ma ka wuoyo rembe monore amona iye. En gi dimples. To mano To en gi sing'ari. To mano chi wuodi. To odwa bede odwa bede openda openda kama. To en kienyeji ok oketo makeup. Ing'e nyiri ing'e nyiri ma sani tinde nitie ga nitie ga uh, kienyeji tae koro nitie moko mineno miluongo ga ni broilers gi. Koro nyako ma kienyeji onge gi makeup lakini ochwere maber. Ondisore. Nyako mondisore. Kata ka en nyaluo to en nyaluo madieri ondisore. Weri gi moko ma okawo gi rangi moogo dhoggi mowiro obuko wang'gi obuko chok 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 gi mondo onen maber. En ena nyako ma jaber. To long'o. Koro kwaro ni bet piny wacho niya nyako ni pod tich tich. Koro wiye owil nyaka gi mondene ma koro oti ka thigo mane onyuolo go nyathini ni. Koro ma jaduong' ma jamalili. Eh. Gombo ne rach. Ochalo yor tho mor. Koro jaduong' ni Ma kinyono to chiko ga mor umo dendi ite. te. Gima mako dhoga ni odhi ochiko ite to Mercy ni en chi wuode. Matiende ni koro oa malo odhi mwalo. Nick, aseyudo joduongo machalo kamagi. An. Ndalo moko kadhi yalo wach Nyasaye e piny moro mok abi fulo nikech ng'ano ong'ere. To wuode ne tiyo kia Kakamega kia kure. Koro chi wuode modong' e dala kani. Koa chiro godhiambo, aswekra ma godhiambo gi. To oluwe aluwa mos mos to ochwado sianda gi gine. Ka joma tugo gi mkwajo. Kwani en diel kose en dhiang'? Koro mama ne eh, to kwara timre koda nade? To ka kwargi omiye pesa, idhi ng'iewo gimoro to koduogo to kone ah, change go kana kana. To wachona ni koluokore e baf to kwar mare donjo e baf. Poime ni hi. Koro nopenja ni mano titimo nade nikech konyiso chuore to chuore ok yie. Koro ka mama ni bokelo ripodni to macha ne piny moro ma be piny moro. Gigi nitie, kwere okethore. Jaduong' jaduong' Diko Gembo, un e jodongo manitie ka in Karachuonyo kanyo. Magi wacho nang'o? To kata en Okola Junior nyalo konyowa, to kata wuon Nancy nitiere, gibe gin gin gi koro jodongo ma koro odong' sani. Gin e thuond jodongo mikwano. Itimo nang'o? Nikech gik ma kamago to koro iwinjo ka gin weche ma ichako nang'o gombo chi wuodi. Magi jodongo moko gombo nyaka nyigi. Ma satan. Ok ema miyo gikawo nyigi gidhigo. Magi matimo nyaka richo gi nyigi. Tich mare ndi ng'eni mano koro ok gombo. Ng'eni mano gombo, mano jachien. Mano koro en makosa. To kok kamano, to kane oa kijana, to nitie ji nonegore, ne ginego ng'ato ka gilaro nyako. Kata En jachien. Eh, ne jachien molowe nitie tol. Kinono maber to iboyudo ka nitie tol. Mano be koro ok chode, mano tol. Jaduong' ni ema mone manyo nyako matin mondo okendi. Odhi timo gang'o to chi wuode nitie. Kapod ojamalili kama. Ah, dong koro dong okenda kenda. Dong koro chune chal ni koro monde ma en go madongo go oseromo. Ng'ato koni ni ka chunye osedonjo e chi wuode ni to kata okendi biro tame loko pache gi chi wuode. To koro chal ni odwaro nyako matin. Gima lit na weche go te. Ochiko ite kae to ogo chi wuode. Ogoye kaka ng'a? Ka chi wuode owacho wacho ni to koro gocho. Ogoye kaka ng'a nikech chwore mane owinjo goye notho. En ok onge rusa ma kwaru monyuolo chwori tingo kede ka chwadi onge rusa. Onge rusa. Afadhali yuori ogoyi to ok kwaru. To koro godo kwaro ni koro ogolo lweny ka to ogoye kokone nang'o? Ema keni koro koro wacho nang'o? Ni ok nabiro chiko ite kose igone. Okone ni ng'acha ta timo ang'o kanyo? Eh, I don't know. An dong inena ka iweya nang'o? Ogoye nang'o? Kwere ok tang' wayie ma wadagi. Magi timbe machach kabisa makelo magi ok dak achana, magi dak achadha mok wadwar. Ere kaka tang' ikaw chi wuodi ma nyathini ma dholuo wacho ni ma koro en ng'ama mari. Ichako gombe nade? Ichal ng'ama gombo kata nyathine ma nyako. Wiyi bende ber. To Mercy ni, ineno ka wuodi oweye kapod otin, ibro miyo oringo oa e dalano to kar wuodi bro ruchore. Bro bedo ni onge nikech Mercy ni koro omako kar wuoyi ni. To Mercy ni bende nyaka wach gimomiyo kwargi chiko ite. Koso orwako lewni moko matiyo biro ma gik kendo inkuwe. To mano, koro miyo to mano, kwargi neno to, to, mano, mano koro wach kwargi. Kapo ni odwa neno Mercy koro ok lawe mondise to nyako matin Ok mondise. shida. Nitie moko ma tich nyalo yudo yal. Koro Mercy kik rwakre nikech kwargi. Ah, orwakre ka maber. Maber ang'o? Koro orwak law moo kaka mari ma Ok mo. Mercy Mercy ne go twech. Chuori osetho. Eh, ikono ndisre. Eh, ndisri. Naomi nyiso chi wuode ni Boaz mineno no watwa. Koro luokri maler kaeto irwakri maber tidhi ir Boaz. Ka Boaz ema notero chi wuod Naomi. Boaz ni to to ng'a? kuwe kuma Yesu wuok. Ng'umuodo mana Muma- gi kore ni. Muma, muma, muma mar Ruth. Ka, ka Naomi chwore osetho to yawuote ariyo be osetho. To koduogo gi ka koro oa kuma nodhiye ma joge othoye oduogo gi lwete. To ne en gi mond yawuoyi ariyo nikech ne en gi yawuoyi ariyo to yawuoyi gi notho. To okonegi nyiga an tinde ati. Ok dachak adog amak ich manyuol chwo machak kendo. Doguru thuchegu. Tachiel okone ni an tadok, onyodhe to dok. Tachiel okone ni an ok adogi. Kama idhiye mana dhiye, jou nobed jowa, Nyasachi nobed Nyasacha. Noting'ore gi dagi moduogo. Koro nikech ochi liel to dhako mapod nyako. Koro giparo gima dotim. Emomiyo ter to nitie. Giparo gima dotim to oro chi wuode ni neno Boaz mang'ado ngano ni, Boaz mang'ado ngano ni. Mana anyuola wa sie. Emomiyo akoni kotho to anyuola ne owadgi. Yie. Dagi kone ni mano anyuola wasie koro luokri maler tirwakri maber tidhi ir Boaz ka ngano kacha. Tiende ni mano ing'e ni mano yo mar nyiso chi wuode mondo oyud ng'ama te Ng'ama kawe. Koro Mercy in bende tim kaka wach ni Naomi mano timo kamano. E Naomi nogolo chi wuode. Ah, koro kaka chi wuod Naomi nogolno. Noluokore morwakore maler. Mercy bende goga twech, ok moko mag njawo ji kata makelo wich kuot. Mondo idhi imany Boaz mantiere ngano, mae anyuolau. To mana anyuolani. Mondo kwaru ni koro kochopo kanyo to koro biro luor en be. To kaka koro chuori notho 2017 to pod in aina kendi, waneno ka ikwang'o Ma koro higa akwang'a. imako mar adi? Koro Mercy tem ane mondo in bende imanyane ng'ato. Kik nidhi nidhi saro chi ng'ato, chuor Chuor ng'ato. ng'ato. In rwakri arwaka maber, bed abeda nyako mondimbre mondisre maber to gibro biro. To kata obed machuoro ng'ato ka nitiere wach moriere tir man gi protocol. To ka ka gidak. Eh, anyuola gi no to Eh, okawo anyuola akawa. kanyo. Eh, anyuola gi no to okawo akawa. Ema ni kik idhi ma jirani ma ja Kisii chiege kiana mando koro injawo ni idhi manyo ria moro ibiro godo idhi Turkana kucha iyudo Borana moro ichopo godo ni in ma en ema ihero. Mando koro ikikonwa kodhi. Omiyo jaduong' ni Ah, jaduong' ni rach. Ok Ni ok rach. iyuye kiboko matin. Aya, katieko nyaka nyude nyau nyadek. Kodwa tugo manono mag jodongo. Mogwanyre. Amor gi puonjni Andizi nyar Kanyaluo wi Kondiek chuora dwa tero dhok dalawa to iya odongo be en gima ber ka otimo kamano. Ok owinjo ter dhok ka ji odongo, ok ni en kwer, lakini nyaka oluor ochiw luor mowinjore. Maka jodonge, maka merene, maka ochene. Koka iyi onyiedhore nikech ka chwori dhi nyombo to nyaka in mitedne. Iyi koka onyiedhore ohewo nanga. Koro ka da wuoru neni to meru neni to weteni neni to chwori momiyi ichno be ni kanyo. Ipani wigi, joma wigi liw ma wigi tiyo, giparo ang'o? Ang'o mifano mane ma gineno kuomi kata iwuotho? Kuom mano we nyako ne nyuol kendo nowinjo iter dhok kapok omako ich. Koro we onyuol dweche ochiko kende titer dhok ka koro paro no onge. Kata ka koro dhi gi nyathi kidhodho to paro moro ma ich kochiek tiparo cha wuok. Eh, osewachi gima tang' med molo kanyo onge. En mana kamano. Omiyo ng'adi chuogni be opimo wiwa. Ni kwede kokasre gidhi nyombo to nyako ni nyicha. Koso koro mor ni dhako nigi ich. Koso akia. Onge wach. Jaoda nokendo to nyaka dhi ka yath pile pile. Ni odwaro ni mondo dichuo oring oda. Konya uru. In koro adwa miyi yath mogik. En odhi ng'weto ir ajuoke mochulo pesa. In bi ir Yesu, jal mak chul ma yie kende mitimogo. To kimako Yesu gi lweti ariyo miywak maber, milemo maber ma roho opong'i, to chwori duogo ma en oduogo ma onge ng'ama gole, en oduogo ma koni kuma idhiye. En wa odhi adhiya ka yath to duogo ir Yesu. An Juma kawuok Ruwe, jaoda nowuok ka an e tich. Kapenje ni ang'o momiyo ok odwa dhi puodho, ema ne oting'ore modhi dalagi. Kagochone to mara ochako yanya. Konyauru pasta, gini litna. To maro to yenyo kodwaro ang'o nikech ma chuor nyare. To nyare yom yom. Lwete soye mipira. Eh, otimo blada ok nyal puro. Ok en be koro wuowa gi nyare moloyo yanyo ore. Or tiyanye ang'o? An akonyi niya, maru nowi nus. To chiegi be rach, nitie gima odhi owacho dalagi gi min gi momiyo min gi yanyi. To mar osie ok owinjo yany or. An kata ka or okosona to chieng' moro amanye amanya mos, to awuo kode mos mapenj ing'e ni gima kama gima kama ne iwacho chieng' ma kama be inya pare? Kwaya ng'uono to ok iyeny. To maro maro to koro chako yanyo eh, ore. Ichako yanyo chuor nyari nadi? Mano maro ma wiye odhi nus. Ma nyathini. Ka nitie wach moro to in miloso, ok ichak kendo iyanye ma gini bed malit ne kama. To nyako to ipidho nyako mayom yom mok nyaka dhi puodho. Ma bade soye mipira. Otimo blada. Bure kabisa. Ka in second wife to dichuo wuok e kitanda kosenindo. Second wife. Mm. Ka ka in, eh, ka in second wife to dichuo wuok e kitanda kosenindo. Nodhi yalo. Ah, ah, nodhi layo. To koduogo to obet e sitting room. To king'iye tiyudo kochat gi simu. Nyajaluo ni be owacho dholuo matek ahinya. Owinjo wach gini kisungu. Odhi oko matin. Owacho cha dholuo aching'. Nodongo odhi layo nereya. Tini odhi olo pi, odhi layo. Ah, olo pi gi oko matin no mit mit jowadwa. Odhi layo. Ai! Eh, jaduong' ni odhi yangre, ng'ano be yangruok nitiere. Eh, to dong ng'ad ng'ad dichuo to ber ka chiewo gotieno kata dichiel kata diriyo. Idhi olo pi. Eh, to be nitie moko manindo to osiko dang'ni ma ok orito dalane. Mano be nitie. Ng'ama dichuo kamoro amora ma intie, ma to koro waloso kaka joma chuo. Inyalo nindo to ber ka ibuogri kata dichiel kata diriyo otieno miwuok irieri. Exactly. Ing'i dala, ing'i dala. Ng'a dichuo ok nind ka dhako. Miko kwer kudi. Ah, ah. Ma koro iwe iweno muonyo pikipiki. Eh, iwe Ineno, eh, koro iwe mana pikipiki matwenyo go to to en pikipiki mar mar lufan moti. Go mana ni korr. Iwe ni Fiat ma idho got. ma- Drr, tsk, drr. Koro ng'a dichuo onego irieri to koro nyako ni wacho ni en second wife to dichuo ma entiere go niendi ka ka gisenindo to wuok e kitanda nodhi olo pi. To koduogo to bet e sitting room. To king'iyo mos gima otimo, obe ng'eyo ng'iyo gima chwore ne timo. Obe Oyudo ka kendo chwore konende. chwore chat chat ma serious e simu. Koro penjo ni ng'at ma kama bende wiye ber. Roslyn ka wuok Homa Bay. Koro nitiere gima ochatgo. One, wan gi betting onyalo bet. To bet mana kochiewe To- nindo. to, eh, Ibet ang'o e chuny otieno. Kochiewe nindo. Or dichuogni wuotho malach. En gi joge moko ma koseparo to kobwok ma yo kara onge but ng'ane to chako chat. Or chuori ni odonjo e weche moko mag mapiny piny mag siri mag sime. En weche mang'eny kanyo kabisa to ok dang' wang'ad ne bura ni wiye rach nikech penjo en to be wiye ber. Ok dang' wang'ad bura ni wiye rach. Gima miyo chat ni nitie mamiyo dogo bedo koro kama obed ni obed gi law nindo to obet duki to dogo rwako suit. To bang' chatting ni ang' nodog e nindo kose osim na chiewo. Kosetieko chat koro dok nindo kendo koso koro otieko atieka chuth en koro ochiewo achiewa kata en saa aboro otieno to osechiewo ochako achaka En chat chat ne nyaka ji. kiny kendo ang' otieno. E yawa ji. Awuoro chuo. Ya mon moko bodak matek to chuo Dak, moko bodak matek. dak tek ne. Dak achana ka. Weche tek. Weche tek. Koro an aparo ni dichuogni ng'ama ochato go saa aboro otieno ni to ng'a? To ng'ani ok nindi. Ng'ani ok nindi ng'ama odwa To chato. sama ichan gi ng'ato ing'e ni ng'ano duoki. Eh. Ng'ani be ok nindi koso giwinjore ga ni kik inindi. Kose ng'ani nindo ema nigo matin e Ah. wang'e. Mano to akweri. Nindo matin to onge. Second wife gimitim ibed jaduong'ni los kode nyise ni ok ber mondo mi sama koro usebet ni koro ukawo ayula e ng'ango to sik uweyi kodhi tudre gi simbe ok en gima ber iwacho ni kuma odhiye be onge en aena e ot kanyo Mano ber kabisa. E, matiende ni nitiere gima occupy ma more important molo nindo no simbe no Samoro manyo go tich, you never know. To bende ariyo ne ma wanyis nyathi ma nyangoni. Donge en second to wife. To nitie the first wife. Koro owe chandre gi dichuogni nikech kata sama ne dichuogni okawe second wife ne chat kode. Ka macha owe nindo to obed e kom gi chat mondo nyako ni obi. Koro jali bende kidwaro wadgi ebe kaka ne itimo ne wadgi cha Yawa. e kaka itimo ne ondong mitoke e mitokoni. Kweli kweli wacho ni makosa ne otimo makosa kuom biro second wife. Adwa na yawo pache ni en be ne chat kode ndalo cha. E kaka jali dwaro the third wife ochat go. Mano ema temo go yawo go pache. Ah, akia lakini ok ni ng'ani wiye rach. Ah, wiye to ok rach. Eh, ng'ama wiye rach ok Ng'ano nyal ng'e chat. gima timo. Ng'e gima otimo. Mak mana ni nonane ni ochat gi ng'ato nade. Sa jomoko nitie ma they are good at working at night. Kaka nitie joma en gotieno ne onyalo chiewo motim kata tije moko gi computer. To odiochieng' Odiochieng' nitie jomoko nyalo tiyo, gin distracted. ang'o ma distract? Oyudo gik moko ng'eny, samoro jo ohala. Koro iyudo kaka odwa timo gige moko seche go gotieno. To ok nyal bedo ni pile pile ni we To dhako. bende ok onyal bedo ni inindo mondi koka ichiew eka koro imulo computer hapana. Idagi. Mano onge. Mano ng'ama nigi gimoro e diere. Wachni wachni kaka kuma nyalo kete onge. To aparo ni dichuo ok ber mondo mi owe dhako ni. Dhako ni samoro en dhako, wacho ni en dhako mar ariyo, otin. Odwa mondo mi dichuo obed machiegni kode. Oyud E attention otieno mar no endo oyud dichuo. dichuo ma attention ma dichuo dwaro ma mondo mi bende ofeel ni ah, en En gi en gi en ng'ato. gi ng'ato. Koro dichuo ibende simbi no miye simu thuolo. Simu go wacho ni ketho ute. Injo ka injo ka jaduong' dik dik Ogembo wacho ni simu gi ema ketho dak Dala. mang'eny. Jaduong' weri gi simu kando gotieno mondo mi concentrate kuom chiegi. Dhako be weri gi simu concentrate kuom chuori. Dichuogno gimomiyo odhi layo to ochako chat en ni ok en busy gotieno. Eh, itamo dichuogni bedo busy. Onego oket dichuogni busy. Kik dichuo eh, obed modich. Ma kotieko atieka dich ma imiye no. Ool. Nindo ka gunia ma en gweno mokwongo ema chiewe. Ni eh, Gweno kara no be busy. ywak to ok owinj. Koro omiyo keep this guy busy. Mondo masani bende Lazy, ok gin romantic, weak. ok gin romantic ing'eyo. Okia ni dichuogni bende en mana dhano, bende odwaro mondo mi ng'ato Obo keep e busy eh, be okipe moro. busy moro. Kendo mani en tich dichuo ni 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 dongo nindo ga aninda. To in be inindo kanyo to in onge gima itimo. Ti blame dichuo ni donge nonindo ga aninda. In in titimo ang'o? Gini en finje finje 50 50. Rosa Rosafi. Kendo ka dichuo dwa nindo ahinya nyise ni eh, wuod ma. Guse. Eh, inindo kamae because of why? Tich adi mane an e dada yako? Eh, kwani en nyameru mioro nindo kae ni ka gima ichuli ni. Koso pana nyathini minyuolo? Ah ah. Chung. Dichuo ibende samoro. Mine ka wiye obiro maliet. Challenge challenge ng'ano ng'ano nitie gima biro Nitie timo. switch ma kidiyo to bet ma pachi chiew. Eh, to ka koro iweye ni be ichokri ni ni koro ni en ma ng'ano chakie wechego eko mag go mbaka gotieno. Ondiek nitie jomoko ma otho kama tiang'. Men saba ne nolor mowang' gi welding. Omiyo second wife kibarua ni kwako. Watieko. Apenjo Nick niya, an gi dichuo ma ok dwa ni amoti kadhi tadhi chode. To en to ochodo ma nyaka nayude e gweng'wa. Konyauru mondo adogi e oda. Wach chode oroma, an Mary ma Nyasembo, ma be nyathuru. Nyasembo be nigi chandruok. Nyasaye konyna nyithindwa ma Sembo. Koro tieki, ing'e ni mano ema otigo go, osenyisa ni Dongo wacho ni koro ode bende osewuok nikech chuore mm. chike. Apani ni jaduong' ni idho kata yien ka ng'iye kodhi moto kata kodhi aora. To endo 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 nyino ochodo ochodo kama gwen kuro. Ochodo puro buru teng. Ochodo kama gwen kuro. Ma kone to kon. Mm. To endo dhako to ni dhako kodhi moto to ni ng'ane irie kure. Lakini Nyasemba dwa nanyisi ni chwo machodo nigi tich matek. Ging'e ni mon chodo ma kata ok ichodi to ichodo nikech mane rembe. Koro ng'e ni kaka ochodo mond ji e kaka bende chiege ji chodo. Koro Nyasaye dhi duogi e odi gi ng'wono. Koro ok en oonge gi gi trust gi chiege. Mm. Chiege aparo ni nyako ni onego akia kaka otim ma to koro miya lusa luongi ilemne an ma ok gima anyalo wacho onge. Abiro chiwo namba na imanya nyanam. Namba ni chiwo magi kanyo koro kadwa chwado jaduong' cha del adek mag nyaunyo ma serious mag dak achana. Jaduong' ma chiko ite kae ka mwalo ka simba kae to chiege chwore nosetho ma jaduong' ma jamlili. Ah, jaduong' ni okethore otow. Ah, ma nyakwa kwer. Erokamano ne jowadwa ma jodak achana. Adwaro mondo Mama Grace Adoyo Nyogongo mano miyo tinde anyalo puonjo dak achana. Olam ne ji e piny Kisumo ka Julu mondo Nyasache nomed tiyo. Wiya ok nyal wil gi Ellen Ochieng' King'ora kanie piny Kisumo nyahera. Ibe lam ne ji kuro mondo dak achana odhi nyime. Nyaka wan mwan e studio ni lamnwa. Mama Patricia Opondo Nyochiel In bende lam ne ji ka in Siaya, nikech ka ok lambu da ok achopo e kiwango machopeni, kaachiel kod Nancy Nansika man e piny Kakamega. Nyasaye ma ono mondo ogwedhu. Kendo adwaro mondo ulam adier, to moloyo kinde mag korona ni, lamuru ne piny. Mine machiero, mine mathuondigo, kaachiel kod Priscilla Aoko Nyar Magero, lamuru ne piny, we uwe piny kamano, piny owuore, piny okethore. Bwana, yiena mondo koro amosie osiepna mahero miluongo ni Suleiman Kabasa. Nyasaye mondo ogwedhi. Namba na 0720403913. Nyasach Israel mondo ogwedhu ka wada udu kende dakika chana mabiro e remb Yesu ja Nazareth. En del, en del ma wiye okeka wichiel kuom jodongo magombo mondo yawuoyi. Kichwada achiel to chwada aboro. Eh, en del ma wiye okeka liech. Amiyo jaduong' moro ma wang'e tek mathago chi wuode miluongo ni Mercy Nwendo del adek. Amiyo nyaunyo mokwongo ma chwa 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 chwadi kabisa ma wiyi lirre mondo ibed jaduong' mong'e kuma dhiye. Obedo jaduong' ma kwangni ka yie ma kata Ibagni ma koro ionge masimam. Ii. Kiboko romo dendi. Kuodo wi jodongo. Obiro luwi gi kiboko ma achadha achadha. Kiboko romo dendi. Ii. Kata nabro turo nyawunya bro chwadi. Chwade kabisa. Pachi ok lew mondo pachi oduog nomor. We chi wuodi mondo obed ni inyalo protect. Ibedo ni koro in ma ong'i to oneno ka oluor. Ne bed ni koro in to oneno ka nitiere protection. Mirito go ngima. Ii, walo nadi. En dak achana kawuono ni endi mos adwa ni mondo ami mos adwa eh, nitie kama adwa ni mondo mos ni endi odhiye. Nerea mos ni adwa ni mondo odhina kamoro ma wasebedo kwaweyo ahinya. Maendi en Kano Ombei. Jombei kanyo endo en kor gi Chief JJ matugo ga e nyiero reloaded e, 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 e TV malolwe ka. Chief JJ gi Joshua gini separate nyaero un kweth malich ahinya ka untiere Ombei kanyo. Ero kamano kuom miyo oganda mang'eny ohero Lolwe TV nikech tukuno endo moro ji. Wadwa chalo gi weche mag dak achana to en drama. Mit malich. Obiro ga chieng' tich ang'wen. Wabe kore kowa rumo sani, ae dak achana chakore. Omiyo tich ang'wen en odiochieng' ma ji neno Lolwe ahinya nikech dak achana gi nyiero makre. Koro dhano te onworo mana kanyo. Omiyo Chief JJ, tich itiyo maber. Med mana mako kanyo endo wuod Kano Ombei. An nyinga en Nick Okello. Kane wan gi Nerea kaendi, wakwayo ni mondo ubed kod juma maber kochak waromo kendo e juma manyien wabro dhi mbele kama waketeno. Penjo omed bira bira. Asanteni sana to watem ng'iyo weche mag COVID-19. Wang'i wang'i kama sani itere ji onge osiptande koro opong' moo. ICUs opong' te moo. Koro en mana ritruok. Nerea un e joyalo, kaweuru ji matin uket e kanisa, ok ji mang'eny. Mondo ures piny. Un bende un ma ji winjou ji mang'eny. Loseuru gi ji mondo ji oluwe mae nikech koro chako bedo kama tek. E iluoko lwedo, i sanitize, yani nitie gimoro mago iolo e lweti iwirogo, iumo umi. Gabuog rombe. Gabuog rombe. Ibet mabor. Kaka ineno wabet ni. Kaka wabet gi Nick. Ineno kit bet mwabet go. Iwene wadu space. We space. Ok irung wadu ahinya gi bet. Eh. Ok igori kuom ji. Umi romo gi umwadu, bed mabor, irit ngimani. Aneno ka jo TV wacho kia ni mkono mbali, ukiang'a mbali. Wan to wawacho niya, bed mabor gi wadu, iwe space, luok lweti, wir sanitizer. Ka yot ahinya, sanitizer ting' moro mathis kata e chupa kidhi kiidho mtoka nikech chumbe mtoka ko mag gik mopogore opogore kigolo pesa bo mag gik mopogore opogore itieko timo mano ni tap ti sanitize. Nyasaye mondo ogwedhu. Onge wach, wachak warom kendo e chenro mar Dak Achana. Erokamano masani. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke.